bloggers Mag Joluo, awacho kendo ma once and for all, wabedu joma beyo, wan Joluo bedu joma beyo. Ok inya bedo ni in gik mabecho timore industry mar music mago kiwachi. In irito mana motimore marach migolo. Iyudo ka jathum owero thumbe mang'eny kabisa. Blogger pok nokawo kata achiel mo promote go jathumno. Kaso kawo achiel momake club ema koro trendisha go gik moko. Gi advice mang'eny maonge kuma tere ji. Wan Joluo bedo jok mabecho. Gima ber be wapuoye. Maricho wawacho kodagi, lakini maber be wapuoye. Ok ni ati ni koro kama marach mara achiel, koro mane ng'ata data keto okaso wagode mbui. Bwana bloggers uru baru yu bwana kokunya promote we uru tiyo gi jothum ni unuketo mana gik maricho. Mage mung'e wacho. Wache be uru gik mabecho. Seche moko be wameja on meja to wamaina on maina. Ok ni ati wan wameja on minus to wamaina on meja. Kasu keto ni mane kurie yogo industry. We uru kagima giukia gik mewacho go. Kato kore koketo kieno tiena loka kena. We uru baru yu bwana chieth guok. Awacho.